Riwruoge mag jochiw thieth koro dwaro mondo migawo mar thieth kokalo kuom jatendgi Aden Duale oyang kama osara mag jochiw thieth mag Universal Health Coverage ma dwe mar 7 gi 8 biro dhiye bang' Duale yango ni jochiw thieth go owinjo ochak ndikie yo ma ongirore kochakore dwe mar 9. Kaluwore kod jagoro maduong' mar Kenya Union of Clinical Officers koni bajet manochiw kod od bura owinj ondik jochiw thieth go chakre dwe mar 7 kod dwe mar 7 mak dwe mar 9. Kaka Judith Omondi lero ma biro e kinde mar riwruok mar governors bende koro ywak ni omigi osigo mar kawo jochiw thieth go maonge omenda kama oriwo mar rutaya magisetione kuom higni 5. Dweche ariyo bang' ng'anyo mar jochiw thieth mag UHC rumo ayanga, jatend migawo mar thieth Aden Duale gikone nyogolo oboke manyiso ni jochiw thieth 7,414 ibiro ndiki e yo ma ongirore kod tend counties ma opogore chakre dwe mar 9 higani. Ripod Duale biro bang' bajet mar hik omenda ni keto thenge maromo bilion 6.2 ne jochiw thieth mag UHC, omenda ma owinjo tigo e ndiko gi e yo ma ongirore. Kaluwore kod riwruoge mag jochiw thieth, bang' somo mar bajet, jochiw thieth gi ne owinjo ndike e yo ma ongirore chakre dwe mar 7 ka ripot mar Duale mayango ni gichako dwe mar 9 weyo gi kod penjo wi kama omenda mar dweche ariyo gi dhiye. Was calculated effective 1st July. If then the CS says that it will be effective September, we are asking big questions. Where does the money for July and August going? That explanation must be made. Motelo network mar jagoro mar Kenya Union of Clinical Officers George Gibore, jakom komiti mar thieth riwruok governors Mudhomi Njuki bende obedo kod twak kama ne oyangi ni ok giyie ni dhiro negi osigo mar jochiw thieth mag UHC kapok migawo mar thieth omiyogi omenda mar rutaya kuom higni 5 magisetiyo nyaka ne korona muochie pachoka. It was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. The UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county government. E kwan mar jochiw thieth 7,414 ma oyango kod migawo mar thieth ma winjo ndiki e yo ma ongirore, nitie kwan magikoni ni e kum ma opogore ma ok bindiki e yo ma ongirore. Mopogore kod ma, tend county ma Tharaka Nithi bende ogolo chik mondo mi ochungo sara mar thoth jochiw thieth mag UHC manie county no ma oboke mar gavana makono yango ni ne olew ne tich e kind dwe mar 1 kod 2 kata kamano ne giyudo sara. Timbe machalo kod mag gavana ma Tharaka Nithi gi okwed ma okalo kod riwruok mar clinical officers. Some of the county administrators were not keen to have these people be put on PNP. They were to shortchange them and issue letters to their who are politically friendly to them. And that we did not want it to happen that way. So we wanted him to harmonize the salary, publish the names, and ensure that everyone will not be shortchanged at the county level. So if there is anyone who is under disciplinary, the disciplinary process must be finalized so that then those people are not penalized unfairly. There is a feeling that county have that when you are on a contract, you cannot go on strike. And that's not the anticipation of our constitution because it talks about every employee. Yuaroko sebede kind migawo mar thieth kod riwruok governors e windiko mar jochiw thieth gi ka wenge koro sani ochiko kama yuarruok ma ochakore sani ni dhi weyo jochiw thieth mag UHC ma nyaka sani nie tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi